Nyinga iluonga ni Joyce Nyawade. An gima apako maduong' ahinya e ohala ni gini okelonwa yuto maber ahinya. Kendo ei Homa Bay ka waneno ka wan gi yuto maber ahinya. Otendi opong' kendo jowuoth bende ng'eny. Gimoro amora timore maber. Gima dakwa gavana marwa Odiso Nyawang'aya. Nyako no tiyo, ok en dhaka dhaka. Nyako no tiyo, olosonwa town maber ma taondwa ni ang'e ni 2027 odhi bedo city. Ah, mano e gima akwayo. Gi ote ma an go ne jo ohala. Ohala neno ka ber. Kaka wan waloko ohand rech. Rech tin. Wa wakwayo ni joma nigi gauge okelnwa rech ei Homa Bay ka mondo jo ohala oyud kaka loko, mine oyud kaka lokore. Ero uru kamano. An iluonga ni Hulda Atieno Ochieng'. An ja ohala mar chiro miluongo ni Shakahola bath Tourist Hotel. An atweng'o to soda bende auso. Ne riwruok mar devolution mobiro ni okelonwa ber kaka wan jo ohala e town kaeri. Kendo kaneno seche ma kamagi welo osedonjo e town ka mang'eny. Kendo kaka an ja ohala kanyo auso soda. Soda ma an godo oserumo kendo an e dho ndara kane rito soda mondo akaw gi mtoka makelo soda ni eri. To chunya mor gi gima Nyasaye okelonwa e town kaeri. Mano ema dawachi. Nyinga iluongo ni Mr. Geoffrey Okoth Festus, mong'ere gi nying iluongo ni Mr. Onduso. Mokwongo, wagone county government erokamano kaachiel gi national government erokamano kaluwore gi devolution conference mantiere Homa Bay, dala mar Homa Bay. Wan kaka the business community kata kaka johala waneno pogruok mang'eny kabisa kendo waneno welo koa kila sub, kila county ka county kodonjo e dala mar Homa Bay. Otendewa duto te obedo booked, otende opong', kuonde mag tongona opong' te, weche mag jo pikipiki, weche mag jo taxi, tich eh? Tich waneno ka tich ok rach, tich nitiere e dala mar Homa Bay. Omiyo ka gini nyalo dhi adhiya kamaendi, nyalo dhi adhiya kama nyaka 20, 2027 to Homa Bay biro bedo a city kendo already osebedo city. Omiyo wakwayo gavana marwa tich mosetiyo matek tich ma gavana osetiyo osetiyo tich matek moloyo molo kuonde mang'eny. Omiyo wakwayo jo, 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 jo siasa kata jo ohala kaachiel gi jok ma bende opogore opogore wariwuru gavana wa lwedo mondo mi gik matimore gi otimrenwa mondo mi taondwa opogre olok obed gi lokruok maduong' kabisa. Gima duong' mane waneno kata ma waneno chien kucho e weche mag rech, johala mag rech ywak kaluwore gi ng'ikni mok ni kare nikech wayudo ka rech ogol e company miluongo ni fag, miluongo ni miluongo ni factory ne ok omiye johandwa makagi ma local gi mondo mi okaw rech oter malo ka mondo johandwa ous rech. Wakwayo kendo ni kaluwore gi weche matindo tindo maluwore kata kata kaka chal ma luwore gi kaka chal mar ginene chal mar weche mag chiemo weche mopogore opogore matindo tindo kaka ring'o gik mopogore opogore ne wakwayo jowa mantiere kagi ni mae sa ma koro onego giger johala ma Homa Bay mondo jo Homa Bay bende oyude konyruok kaka nyalo konyore. Kendo akwayo county government kaluwore gi sani onegore bed ni wating' nying gavana malo kabisa. E chiro maduong' maduong' ma wantiere maduong' mar modern market maduong' opposite Civiling ne jogo nyocha jo power nyocha ong'ado stima. Wakwayo ni mondo giwuo gi jo power oduoknwa stima bang'e mang'eny bang'e gik mang'eny ka welo osedok obi owach bang'e to stima oduognwa mondo mi stima obed karwa mondo waginje. Ne jo ohala ma bende dhi tiyo malo manyo okaw nyingegi madhi tiyo malo kata madhi uso Homa Bay High kaachiel gi stadium. Wakwayo ni ubed gi ikruok makare nikech nying nwasegolo johandwa duto te ma nwase represent nying gi kuonde ka gitim gik moko makare ma welo obed kodgi kendo welo yiene ma Homa Bay kendo investors obi mondo oger Homa Bay mondo Homa Bay obed makare. Kachako gi nyinga iluongo ni Calvin Onyango Molo, ja bodaboda ma Homa Bay ka. Ka adwa ni mondo awach gima dhi mbele gi devolution madhi mbele sani en ni wan kaka jo bodaboda wamor gi gima timore. Iyudo ni sama ne welo ochako biro, wan kaka jo bodaboda wendo kobiro wachiwo direction maber, wating'ogi, gimiyowa pesa maber and wayudo kaka wadok e ot gi gimoro. Ae wamedo kwayo gavana ni tich motimo en gima ber, omed mana kelo welo kaka okelogi ni mondo Homa Baychwa ka obed gi nying maber. Ere kaka gini dhi miyo yuto? Gima kaka gini dhi miyowa yuto en ni sama welo biro To wating'o welo. Sama wating'o welo, welo chulowa, wayudo gimoro, wadok godo e ot. Kopogore gi mano, wan bende nitie jowa moko ma wachung' godo ka, ma de bende noyudo tich kuonde achiel ariyo adek ei gik matimore ni, conference matimore ni, en ni mondo wayud gimoro wadog e ot at least, kik wadong' nono. En ni gima gini konyowago ok ochuno ni ka wendo obiro to okawo gimoro omiyi. En ni sama wating'ogi wayudo gimoro. Sama jo ohandwa gi uso rech, uso machalo kaka pi, soda gi, ging'iewo gi, kendo wadongore maber. Kok Mago pach jopiny e